ema nyaka wa examine ni kaluwore gi uchumi marwa. Ero ne wawinjo ni jomoko time kendo en successful. To wan be wanya time ok wanyal donge koro wan gi gowi. To wan gi gowi nikech higa ka higa wa print buge ne nyithindo te mantie system. Koro mano to nyaka en mbaka ma nyaka wago kata jomo luore nyaka ng'e nade. Jo Rwanda adwa mi example. Rwanda no decide ni gitimo hybrid. Nitiere workbooks mabedo produced every year, a few pages, but reference material kuonde ma gik mipuonjo nitie to en book mabedo passed down 2, 3, 4 years. Eka wa print new books. Mano gima wanyalo timo. To bende higa ni en higa mane? En higa 2025. Nitie moko ang'eyo ni nitiere areas maonge gi digital facilities. To ndalo moko kane uru bedo president na winjo ni nyathi ka nyathi no nyiew ne laptop. Laptop nen mana singo mana kokete tim. Laptop ni kanye Sharon. Ka laptop gi no nyiew giseti because onge budget manyiew moko. Nikech kapo ni oket kata tablet gi tablet mobiro gi buge gi eigi to koro yudo ka koro tear and wear kata the requirement to print buge million abiriyo. Gin million abiriyo madwarore masani. To ok en million abiriyo madwarore all through the system, en million abiriyo madwarore grade 10. Koro ine wachno. To ni iye ka to wagoyo environmental management. The book to wuok e yien. Watudore iye ka endi to wanjaore nyaka wabed piny mwago mbaka mwang'eni ere kaka wanyalo rieyo gini mondo kik ohinywa kaka ohinyowani. Kamano. Nikech nyaka sani wacho ni kwan buge madwarore mago mag grade 10 gin million 7. Chapo buge ka ndalo 60. Mano mar chapo buge million 7 gi. To mar